Wangi our very own Mamake Kasim. Wachini wapi Odira Pombe Kali. Mamake Kasim, wapi Odira Pombe Kali. Jaber. Amosi ahinya. Iti ng'eni ng'eyo. Ng'eni joge kia gimiyo imanya kindi gimi mosa. Awe weche mang'eny arua kibudho. Arua kibudho karibu. Wapi makofi. Wangi nyayo Dixon wachini Oscar Kumware. Biwabiel Koli. Wapi makofi kwa Honorable Oscar Kumware. Karibu sana. Culture Doti. Uko wapi? Ano Kakuru. Gerald Bonyo Peji Kanyanito. Uko wapi sasa? Koka mano poro de kacha request. Kupo nini request mora. Please let us know to be rather than Bele Kacha. One gathering on Onoka Evans watching it Tum Lich. Thank you so much Tum Lich. One Orlando Burgos Garces. Orlando Burgos Garces. Watching it from Catanega, Colombia in Tina. Karibu sana. Uma J. Sylvester. Dr. yuko wapi? Aloch Pamba. Koka mano itoleka. Yusimaka wili magunga nyaka bwano mina uma Ukeo gorongo jogi jamuomo chako tume Rupa shirati kochiko isa kuwa yora wendo Wane garito chimbo jayongo minu winga Shirachinewa wuki eseche kogweno wa idobas Turo mino jabigi niko kagina jokoa Ogado mino nyango juzi magati kilowiti Neo more sana uothi okwe shiratimon Kangwecho tingo awachika wendo Iboso uonya lego Dr. Jasako abwana joji Ogutu uonya lego Rapure jaya na uonya ngia Newa more sana ka Dr. Jasako noro monwa Samane wadonyo zigala gala pekirwa koa Ugutu uonya lego koda Dominic Banawiti Giligi Dr. Uko koda bono bare gitiji Mosta wana nuoma koda Dr. Yo mabisi epini Jojo mini jare de bueno uma ginyemzi Woro mina kelo simba wange dongo somotije Osomo loka e paro asuge moka lepe Wurga chiengi supa osomo bugu pepo tiekote Musa Dr. Jola gangila jaya nagi Dr. Dira Onana bendi musi e koda jabe makwata lo nyige Musa Joja Rondo koda bona bona gi Dr. Keche Wana gondi oriti jambo jaya da jipio Hey, say hello, what is Suba?